okonyowa ka wawuok kode ma samoro koro weche tek wakoni we yamo kudhwa oko kamatin eka waduogi. Mano en gima aparo anyalo paro kaka nodhi ahinya. To bende mana gi kanyo Victor kapok igina anyalo paro wach ma wacho kode mogik ka wantiere kama nwarome gi Pan Africa kanyo. Mapane wach manoweyago malit en nonyisa ni governor program mar the People's Bench ne wadwa ni mondo wang'iyane ni to ere kaka wanyalo expand gini mondo wayude ni to ere kaka nyithindwa mamoko manyalo samoro nyalo dwaro weche mag attachment gi to gi weche mag tiegruok ma samoro nyalo wuok to koro wa feed gi e stations machalo kaka Ramogi, BBC mamoko ere kaka wanyalo expand gini mama ne mbaka mano onego bini waromo kode mondo wago next to kuom mawe marach otimore kaka otimore no ng'ama jawach kapok awene jowete wabede thuolo aparo ka Jay Bonyo gi an gi Luka Wich paro moro nobiro mar kelo jofwambo kanyakla to ne pod waonge gi structure motegno wabedo kamoro ngara koro chapni obedo ni to koro girone wanyalo tege nade ne wawinjo muya ni nitie jotelo moko mane gombo biro yuorowa to gi rieko mar Nyasaye gi joma nitie ni Festus ne jakom kamane kaka bedo ne jakom no nobedo nyaka kawuono to notimo gino mane nyalo we ni en office ma osebedo gigni 10 notimo gino kata bedo ne kanyo osekelo kanyakla makata sama wadhi gago jakom chiori ni mathin matika tieka chieng' moro babukoro boka ni onge tiende romo hotel wadhi KBC cafeteria mar jo KBC kacha wabedo gi bura makone wapange wach mar nyasi ma tarik 20 dwe mar 11 higani koro osetimore en medo kwayo Nyasaye oket chunye kamokwe omedo mar lamo ne familia mare ang'eyo ni chenro mamoko wabiro dhi nyime kod lero ne jopiny ni to biro bedo nade tarik 6 chieng' Sabato ka wuoyo kode nonego bedo gi nyasi moro tarik 27 dalagi mar luongo joma ne osomo godo Onjeko dalagi alumni mag Onjeko mane gisomogo to nong'isa ni to Jakubuya to nyasi moro nitiere kamochiek kiyudo thuolo tibiro rawo dala nasingone na biro biro dala to aw marach ni koro Festus koro onge wach malit na nyaka kawuono nyoro miyo adang' ni makata gima iluongo ni gago ni aparo kawuono en ana teko ma Nyasaye opek kena ang'eni Festus ne ng'ama imbe ni chiegni koda ahinya nyalo pare gang'o ng'ene ka kawuono chako wuoyo no bedo matek to ose ang'eyo ni wasewuotho marabora keche kopogore kata kode wuodhi mane wadhi Mfangano cha tinyalo paro wuoth mane wadhi machielo mwadhi Kisumo mane otero Charles Osako Junior en mane ochako bedo jal mane otegno nyime ahinya yamino wach kendo magikone nomiwa wendo mwadhi godo to kata an kana chomo bang' ka wuok ka Osako to an bende kana chomo wuoth ma Ugenya to mapod owinjore bed ni otayo chenro mar mino wach kane gidhi makore gi jodongo mapacho to makmane bedo chieng'no tarik onogo ne en gi welo mamoko nyasi machielo mane gintiere godo mar familia koro ne ok ochopo achiel kachiel to makmane obedo wawuoyo kode simu kata mana kinde ma nyasi dhi nyime no pod wawuoyo kode kata mana ote machuok gi to apare ahinya king'iyo romo mane wabedo godo magawa mar Serena tarik 20 dwe mokalo ma wamiele miel mogik kendo aparo ni miel mane ochugo juogi ahinya makineno kata video moro maringo oko kojaji ni kane oket wer mar rapar mar Raila mano wer kod Mosendol Dimorin ne ji omiel ahinya bang' ka osetieko chenro mar romo kendo kanya mana fwenyo ni Karamimo bende nigi chia mar miel en gi nyalo mar miel morno ne ok nyal keto ranyisi moro amora ni nitie gima rach manyalo biro nyime to mak mana ni koro mano osepuonjowa ni piny ka bende wadake ka welo kawuono nyalo bedo ni nitie to kiny ionge kata samoro nyalo bedo ni in gi watni kawuono to kiny ionge kendo parona ni samoro amora ma wantie giminyalo timo ne wadu
kinyalo mose, kinyalo gone simu, kinyalo duoke kapo ni omanyi, kinyalo gero ngimane, tinyalo timo gi sani nikech sama kiny ok ing'eyo. Nikech king'iyo kata chenro makoro nochano manyimego moriwo koda ka romo mar joma nigi somo godogo, samoro en gima osebedo ka ganore, to nok ong'ere ni biro chopo kama koro osechane lakini ok ginyal chope nikech koro magoro oselal koda wuon wach kata wuon nyasi. Koro en mana rapar ne wan kaka jofwambo ni wamed mana bedo e kanyakla no. Ang'e ni ne osewe ka wan e riwruok marwa miluongo ni Jofwambo Welfare Association, kendo ma wantiere kanyakla. To aparo ni mana kaka yor neno ni ling'anyno ok olal nono, to aparo ni en gima koro odong' kaka mijing'o ne joma moko mondo mi one ni ochopo lek mane entiere godo, mar mondo mi wamede ni sekta mar fwambo gi keyo ni onyalo bedo sekta manyalo bedo kod dhano ma ok dhana. Aparo ni mano e kama nyada lorgo wach mar neno mare. Mag mana ni ang'eyo ni pod oganda nitie mawacho weche ma kagi kacha ogeni, to koseneno to en mana kuyo gi lit to gi mos makende ne familia. To maduong' en ni chenro mamoko tichiwo kod joma tayo chenro mag ik to kaachiel kod familia. Koro aparo ni horuok emobedie ne anyuola gi hocho makende bende ne familia mare ma iye e kinde ni endi. Erokamano. Senior, ang'e ni kane wawuoyo kodi nyoro gokinyi e simu, ne en wach ma in iwuon nisiki penja ni to be iwacho adier ni nona ma gini ne ok odonjo ni e yo moro, ne chalo ni kalek. Vioje, ing'e ni wach jakom ni akia nikech ok onego bed ni walose wi Festus Amimo kawuono kaka waloso ni. Nikech mana kawuono ni nitie kumo nego dhinwa Edwar. E juma ni nitie romo manyonego arad gi ng'ato. Yes. Kodi kodan to garu wuod John. E aputwa moro ming'eyo kaka manyicha wakuodhe weche cha. Mana pod an gi geno moro e chunya ni gigi biro timore ka jakom nitie. Nikech akia ing'e ni kiduong' loso osiep kiduong' tek. Ng'eny jok miweno osiepe ne kiduong' gin jok ming'iyo godo. To ang'eyo Festus Amimo through in Alan Obiero to Garun wuod John. To kang'i Festus Amimo to wabedo abedo osiep. An onge chieng' ma Amimo oseluonga gi nyinga ne Jay Bonyo. Amimo luonga ni Jabungu. Magi mora matimre to koni Jabungu in kanye. Jabungu samoro nitie gimo jawacho ga kodwa na rad kode to koni Jabungu. Gol V8. Tapenje na kel kanye. To koni BBH. Kata B Boulevard. Tadhi twaromo twago mbaka wakuodho piny. Tuduogo ora to koni kangi loso gi ng'ane to kwere. Kik ing'wonne wachne. Nikech Amimo nohero weche michomo te. Kinde mang'eny jotendwa makaluo gi samoro kawuodho. To kwerogi. To wabende okonwa ni kang' uloso kode kogoni simo to wachne ni ma eka marach. Makata juma mokalo ni chieng' tich ang'wen wakuodho kode wach. Kwa koni nyaka koro wakwer jotend luo. Nikech gigo madhi mbele mbui ema miyo oganda mamoko chawa. Yes. Mo wacho na ni Jabungu on Monday
kwergi uru, abende abro kwerogi. Ni ok wanyal bet ni wan oganda sama onego bed ni wariwore tema jatelo go winjo piny gi weche manono mifuong'o mag awinjo. Ma inyalo paro Ken Muga kanye wapango chenro ni to nitie gima nonego watimia kawuono. To koro nikech jakom osechwanyowa kaka ochwanyowano, koro chenro ni ng'enyne waloko mare. Mar dhiale, mar gonero kamano, ta ahinya mar paro gigo mabeyo mosetimonwa te sekta mar fwambo ni VOJ. Kane wachako chenro mar loso riwruok mar jofwambo ma joluo, dongo ni jofwambo Welfare Association Group. To mna kaka iwacho, ka wapimo ne mokwongo to penjowa ni jomage mani kanyo. To kwa wacho ne ni en an kodi to gi awich ema tayo gini mokwongo mondo ane ni to ji nyaromo nade mondo kwa form structure to koni am in. Abro betie. Mobire bura mokwongo. Mabura mokwongo no samwago pup ni wachapni to koni muda wasi in emita gini. Mokao moko pingo. To mna kaka iwacho ni oseriembe mang'ama winjo gik mwasetimo in 3 years to penjo wani to karabuchu ni osebudha higni mang'eny. Ok nyal ng'eyo ni magir higni 3 kende. Sami munye wuoi. Nya andala awasi nyoro kawuok bonda duogo Nairobi to jofwambo nyo biro dalaga memo monding'e na memo jino here pa fwambo ka. Jino wuok Migori, jino wuok Siaya gi Homa Bay to gi Kisumo mondo bi ogore dalaga memo ka. Ing'eni ng'enyne ka ng'ato wito ngimane to ji rito chieng' liel e kabiro. To ma wacho wuok to jo Migori wuok, jofwambo ma Migori, Homa Bay jofwambo ma Homa Bay wuok, to gi ma Siaya, to gi ma Kisumo mondo gichopie dala gi jakom. En gino manyo kawa gi buok kabisa. Ema nyang'ego ni to kara nyadundo ni kara nyo here kabisa. To man kata mana jotelo makaluo manyo gonwa simu katemo penjo ni tang'o motimore. Tang'o motimore to gipenja to gipenjo nang'o motimore to wakonyo nade. Jotelo mang'eny nyogonwa simu ka penjowa. Ng'isi kit hera mane gihero godo nyadundo. VOJ poda gombe ni kawuono kwatieko chenro to karomo saa 5 tayudo simb nyadundo. Kokona ni jabungu adhi kacha. Katieko tagochoni. Tagombo neno kopenje WhatsApp group wa mar jotelo mag jofwambo. Kowacho ni ng'ama kowa wadhi gi ng'a. Nikech mimo ne wacho to ling to rito duoko. Poda anana gi geno ni gino bro timore. To nikech Nyasaye osetimo kaka berne. Osiepna moro nyoko na mojiwa kabisa. Mokona ni Nyasaye kao mana mago mabeyo. Nyasaye ok yier maricho. Nyasaye yiero mabeyo. Binyalo penjori to maricho gi to pod owe nang'o. Ema na penje. Ni to kara wan mwaricho ni tang'o pod wanka. To nokona ni oyo Nyasaye kao jo mabeyo mondo dhi obed godo malo kucha. Mondo gichan chenro ma wan di chieng' moro ka Nyasaye bendo chako timo kako timo mara memo ni muadhi kuro to ayudo ka kuro ber. Agoyo mos kabisa na anyuola mag Amimo. Ahinya to min ode gi nyithinde, min mare, wedene, osiepege, Alan Obiero, Harun Wuod John, to in VOJ un gi Nyasuba. Nikech Simoni nogore kuomu kanodonjo. Kech kigocho na pani mokwongo igocho na saa 10 gi bathe kendo chakwa loso saa 11. Tanoni anoni nikech nie chalo na koyuma ma gimoro bende temo kona ni to VOJ ni kelo mila okinyi manade. Samoro koro gin gi nyadundo gibudho kamoro
to gidwa dhi ot to gineno nikech ging'e ni an dala onge ng'ama ang' nopenja ni to simo mimako gokinyi ni en mar ng'a apani gitugo manone. To bende mano e kaka chief editor ma KBC Samuel Maina Nyono mokona ni okadwa tugo mikelo na gokinyi go nikech en ng'ama osiepna en senior industry ka gine jok mosemako bwada mokona ni enda ufikirie vizuri ndio nipigie simu tena. Takone ni senior en mana kamano kaka mo ng'ado simu kende ko chako gocha na mokona ni in gadiera ni gik miwacho na gi nikech amima loso godo nyoro nikech gibende ne nitie gima mimo ne luonegi e weche mag rights mag Afcon gi jo sirikal mamoko mokona ni to donga mimo ne galos godo kawuono kendo mondo mi report ini wachango so en gima nyobwogowa to nikech koro Nyasaye osetimo kaka otimono en mana mos magwa mag kuyo ne anyuola mar jakom osiepene gi jogo manyotiyo godo KBC to gi jofwambo duto nikech bura mwabedo godo mogik chieng' ngeso mokalo cha kane wapangore ne bura matich adek to gi weche mag India ni koro kaka higarumo watimo nango ne wan kod gi 3D ka Franco Remo ma bende odhawo na gimomi alewe bura ka bura nego chakore saa 7 aparo tachopo tayudo Frank tayudo Gomera moro ka gibeto ko kanyo aya Ojonyo Albert twago mbaka mag jodala to ka donje bura to kwanya ni pok ni lewe ga bura ang'o mi lewo makawuono tema pimo ne ni jakomo oyo an giwede na moko koka machiel kuom geno siep mi Albert Ojonyo to kona ni Albert ni Nairobi ka to dako se wachona to kowuok no dhi mondo mos Albert to yudo ka Albert bendo sedonje mtokote mang'owa wuok to kona no osewuok tang'e kuma bro yude mwabedo gi bura mabura no mwawinjore mwachano kaka gik moko monego tim mamagi communications manonego mejo fwambo welfare tarik 11 tageno ni pod wabro dhi mbele wabro chiwo information no kaka ne jakomoyo dwanwa chiwe gi gigo monego watim higa manyien Festus Amimo Nyadundo okotimo no maber to en hero mar Nyasaye notimre kaka notimre no wamiyo Nyasaye duong' kendo wapako nyinge to wan gi geno ni chieng' moro achiel e ruodh piny ruodh polo wabro rado kendo wabro medo go mbaka gi Nyadundo kaka nyonego ben magoyo e piny Nyasaye ka sa ket chunye kama okwe amen koso gavana ntie medo kapok wadhi agenda machielo sama je iloso to oparo na gimoro achiel mara era mane Festus nigo to kendo achiel kuom gimomiyo kit tende nyocha ne jofwambo ero to ok jofwambo kende kata jogo mancha ne otiyo godo chieng' tich adek mancha ne wan gi budho gi John Mbadi ma bende bang'e PS Oluga Bobire sama ne koro wagago mwaka o breakfast to chieng' no jakom nosiko ni ne chiemo ne kacha meduru chiemuru ineno koluorore modhi e tebo ka tebo mo make sure ni dogi anosiko biro yiso governor nikech onge chieng' mane oluonga gi nyinga kwaromo ni to governor isedonjo to no biro kacha VOJ kinyalo paro ke chalo gima chiemo ne bet ne ng'eny to ne watin namba ne kech ne bura mane wan gogo kinyi dhano maralo 45 kama to biro mo make sure ni doguru chakudogo timang'oa uchakudogu chiem nyisi kit jatelo to king'iyo kinde duto mane waromo tibiro yudo ka Festus Amimo ne chiemo mogik ka waduto te dhano sechiemo kata unagi bura mar ji 4-5 tino ko biro chung' tenge mondi mone mano ne nyisi kit hera mane en godo nikech kinde duto jatelo motelo ne joge kata man ochalo jakwath maneno ne jambe omodho mondi koro mano ne rare quality mane ineno manyisi ni en jatelo to Victor gima na puonjora nyoro kabede e odago kinyi sama ne wachi ni odonje kicha duoga manyi kanyo to ne imoko kabisa ni moko ka enti sama ne poduna city kocha kora manyi to je badwa ni mondo je wach nani to gini
be en adier nyal chopo kamoro manyalo oro simu. yes ni duogi lore Ah. Ken bende oduogo lore seche moko kech iyudo ka koro simbe nyo biro mathoth tiyudo ka koro nekech wanie sekta mar fwambo ni dhano paro ni ine ma in gi wach ting'e ni weche gi bende kapod ok iyudo gi matut to ok inyal lose alosa seche go bende jok moko ma samoro ni kodi machiegni nya jotelo ma expect ni gini ing'eyo gini koro gin weche mag familia ma ok nyal ngokni angoka mondo mi dhi kel kech weche mang'eny bende bede mbui kaka kawaida ka ng'ato nindo to wach mane biro na Victor en ni e sekta mar fwambo ni wanie gosiepe sekta mar fwambo ni ng'eyo jomosiepe gi samoro betie matek nekech sekta mar fwambo ni ema wanie bende gosiepe mabandia osiepe mabandia gi thoth gi biro ga kowuok kuom jotelo je ibiro nyisi giheri nekech ine Ramogi Baraza gokinyi ok giheri nekech ni gin osiepe koro ng'eyo osiepe gi tek to kane ing'iyo kaka dhano manyo ywak dhano manyo chotoko nekech Festus Amimo to nyisi ni nokalo boda mana kaka nowacho ni en wuoda wasi boda nekech ji mang'eny biro eri Victor nekech ilendo gokinyi kata kaka nyo Festus omako piny gokinyi mi samoro nyalo wuondi ma ok ing'e jo wasiki gi jo ang'o gi jo moheri lakini kanwa neno kaka ne oriwo oganda e sekta mar fwambo nekech mae bende nachiel kuom gimomiyo nyocha ni neno biro mar jofwambo Welfare Association ne biro mondo mi ong'i ni to nyalo riwo jofwambo nade to bende ok riwo jofwambo bende goganda koro aparo ni king'iyo kaka dhano ne choto oko gi gik ma osetimore maduong' moloyo en mana kama wateneno ni ne family mare nikech gigi giko gidong tichaki yiengo gi mana ne family mare ne jaode gi nyithinde gi joodgi duto te en mos makende mana Nyasaye manyalo telo ne nikech ka wane mogowa kama makata kimi wach tami aneno ka sela nyo koko cha ni guok mogo maber ok ywagi ji mang'eny pod ogo nyang'eny mana kaka nogowa kinde jakom to duto waweyo mana ne Nyasaye nikech gik makamagi ok ng'ega kuonde michakogo mak mana ne ngima nyaka dhi mbele. Erokamano. Mana kamano nya Kwaramogi Kajwang' tarik 19 dwe mar 11 ka wan e Ramogi Baraza gi Winnie Miseda, Gloria Senior J Bonyo gi Mheshimiwa John Mbadi ne odoko duol mogik ma owinji e Ramogi Radio ka koro ji ne penye ni to inowe mayiengo bir Ramogi koso nang'o koso bin transfer window pod oyaw mar kawo jolendo kaka timore e paw adhula kata kamano ose Nyakwaramogi Kajwang' wanadhi nyime kod chenro mamoko ma okinyi ma kawuono e chenro ma kaka wanene magi te timore ka bende chapni gi ndekni okwako siasa e piny Luo siasa mar dongruok kod dongruok mar siasa tinende yamo moro osebedo ka fut e piny Luo ne jasiasa mane kata jatelo mane man go teku manyalo kelo oganda Luo kanyakla magi mosebedo ka setore gwenge mopogore opogore piny Luo kalore koda nindo mar migosi Raila Amolo Odinga dibende siasa masani neno ka gima pogo oganda Luo mamba kama oganda Luo osebedo ka ng'iyo kendo kidhi kuonde ma ji pime piny en wach ma ok dang' pandi en gima nitiere kodwa jomadongo yamo moro futo ka Luo ka to neno ka gima en yamo moro ma ng'iso pogruok moro ahinya e paw siasa ka ken oko gima wendo nyawaneno gima nyotimore e Laura Chuonyo gi buche moko ma ibago mar puodho piny. Aparo ni mana kaka iwache ngero ma joluo ne wacho ni yien maduong' kolwar to winy gi nyithi winy chako kwayo alanda nikech koro kama giringe giporie onge. Ne waneno gini chon e kinde mane Monson Raila Odinga nonindo to ne wawacho ni en fuok maduong' manodhi weyo chien kendo moweyo chien kendo king'iyo ni duoko mar gima noneno no chako gima koro wasechako nene ni koro adier wuok mar Raila oweyo fuok maduong' kendo koro ng'ato temo ywayo kore ng'ato temo muro bul ma kor ka kore to mae keto oganda Luo kamarach kata keto oganda Luo kamarach. Gima aseneno e thuolo mar jumbe 1-2 mokalo gi nyisa ni thoth jotelo mano Raila Odinga oweyo oganda Luo e lwetgi
okose timo maber mar chopo lek mage mag riwo oganda kanyakla. Awacho ma nikech king'iyo kit kaka jotelo sani himore kata chokruok ma kama ji nitiere, no ka dhano gawore gi wang' malich ma duol tek, ji duokore, jomoko bende tiyo gi kuonde tudruok mag mbui gi, jomoko bende tiyo kod kuonde ma ginyalo thuolo mag ute fwambo gi, kendo ji duokore maka gi kacha. To ma en duokruok mowuok kuom jotelo, kendo sani koro chopo modonjo kuom jopiny ma gikone koneno ka nitie joma tiyo nyaka gi mbui e yo ma ok odhi kare. Ayenje madongo dongo ma kwethni nigi joge, kwethni nigi joge, ng'ane nigi joge, ng'ane nigi joge, ng'ane go ng'ane, ng'ane go ng'ane, japiny be koro ka onywandi ei wachni. Kendo koro miyo lek mane wachako godo, inyalo paro bang' Raila Odinga ik mare, to ne wachako wach mar wuotho ko wuoyo gi jopiny ni to en siasa koso waket mahino e dongruok. Mayierruok marwa waduto e kinde ma osebedo kwa limo kada gwenge ma Kaluo, yierruok er ni sani winjore bed ni oganda ne keto nyime gima nyalo kelo dongruok Kaluo. To ma chakore gi siasa maler, kae to dhi e yore mag ywayo mwandu e kanyakla marwa kaka oganda Luo. King'iyo Raila Odinga ne nitie kod duond buche mar ODM. Yes. Kendo mana kano wasewacho chien ni thothne dhano kao ni samoro riwruok mar oganda kende ma oromo. To ing'eyo ni kaka no osechwe, kaka ne dhano biro mo oloso piny, kaka iloso mwandu, kao mwandu, noketi ni nyaka ibede gi gimiluongo ni vehicle, gari moro minyalo tiyo godo mar mondo mi ochopi e loka machielo. Unyalo bedo ni uthoth to chung'e stand mar nyamburko achiel, idwaro mondo iwuog, kiwuok kamoro achiel kidhi kamachielo, ok unyal wuotho gi tiendu kata ung'eny maromo nade muchope wang' sa. Koro nyamburko mabiro makau to ting'o jumla matero kamachielo cha ema dhi chopo kacha piyo. To e telo kod siasa, ma en ga duond bura e piny ka piny, e bwo wang' chieng' ka duond bura ema mako telo, to ema gamo telo ka kelo ne oganda ni. Raila nantiere kod duond buche mar ODM. To bende kopogore kod ODM nitie duond buche moko Kaluo, ma en bende kana mana kinde mane entie nikech demokrasia ma en owuon nokedo ne, duond buche gi osebedo ka nitie kendo gin bende gitayo ajenda mag gi. Ji dhi e yiero jokanyo mag gi, kata bed ni ODM ne kao thoth kombe, to kaachiel kod lemo mamoko mag sirikal ma samoro kata kapo ni en sirikal mar barobar, kata en sirikal mar mosruok, kata en mar tudruok e yo machalo nade. To thoth ni do ka samoro koro ODM ne nitiere kod thuolo malach nikech thoth mar ji kod sir lwedo mane ODM nitiere godo. Koro mano e lek ma paro ni Raila Odinga kata kamoro ma entie moling'i en samoro koro onge gi nyalo mar rie bade, to mano e lek mane nitiere godo ni mano nowinjore bed ni dhi nyime, ni wanyalo bedo e kanyakla to duond bura moro bedie motegno manyalo ome mwandu kelo, kimedo gi duond buche moko ma samoro nitie manyalo bene ngeso mapong' wi obabo, to ganda Luo nyalo yudo dongruok, nyalo ywayo dongruok makelo. ODM ka waseneno ka kendo koro mane ot maduong' ahinya kata nyamburko maduong' ahinya mane itiyo godo, waneno ka siemruok koro sani nitie, waneno ka barruok weche koro sani nitie, waneno ka ji himore kendo ji chokore ma ng'ane choko ng'ane, ng'ane choko ng'ane, ng'ane choko ng'ane. To lweny makama oringo modonjo kuom ka johera bende makata mana mag ODM gin giwegi, makoro sani duol achiel mane owuoyo godo cha chal ka gima koro en gima duono. To dobed gima makosa ahinya ne wuoro onindo to pok okao kata mana dwe achiel kata ariyo, to ji osechako ywayo kon gi koni, iyiecho dalane manoweyo manochung' motegno, ma ng'ato yiecho chomogo kocha, ng'ato wacho ni an e wuon gini, ng'ato wacho ni an mowinjore bed na wacho duol ni, an mowinjore bed ni gini mara. Aparo ni kanyo oganda Luo ochom godo kamarach. Okay. King'iyo thuolo mokalo manyicha wantiere kod yiero madundo, nyicha waneno kata kobagi yiero Kasipul, obagi yiero Magarini, obagi yiero Kakamega kod kuonde mamoko. ODM ne nitiere kod kibarua maduong' ahinya mar nyuolo kom ma Kasipul. Egi nitiere kod kibarua maduong' mar nyuolo Ugunja,
kendo mar nyuolo Magarini mondo mi gibedie ni kuonde mane nitiere mbi mane Raila Odinga owe ka mbi mare nitiere motegno gi ODM pod nyalo timo kamano. Taparo ni kaka nowacho juma mokalo ne gigo lwenyno kendo gikone ineno duoko manowuok ni adier ODM ni pod nitiere kod mbi. To mak mana ni kata mane kinde mane ibage yiero madundo gi pod ni neno ka kata mane ODM gin giwegi pod larruok nitie ma ng'ato nyalo chung' en jakanyo mar ODM to dhi mokwedi duond bura ma intimo miye nyaka limo mar telo kendo mosir ng'at machielo ma ok jaduond burano nyisi ni koro en gima ng'at koro ywa onget korka kore. Dongo chal gi gima timore kata mana Kenya mano imbo ma Kenya nikech Ayub Savula jalup governor en jakanyo mar DAP to ne osiro jachung' mar UDA Ndakwa e yiero ma Malava. Ing'eyo ni gimomiyo ok opogore to gimomiyo oganda Luo osebedo ka ok gin oganda machalo maimbo nikech achiel mar oganda duol ma kosego tung' ni tung' ji ochomo milambo to ji te ochomo milambo. Ok awacho ni en thuolo mowinjore bed ni dino demokrasia ni koro duond bucha moko iloro negi oko to mak mana ni kaporo ni nitie gimiluongo ni party discipline ma kapo ni in ja UDA ting'eyo ni maya agenda ma lek ma UDA nitiere godo kijago adhula kitugo ne Gor Mahia gi AFC Leopards kikirwak nanga jo AFC titugo ne Gor nikech kata mana pis mar ndiko duond buche jandik duond buche ochiwo chike matayo duond buche matayo kaka owinjore bed ni tayo duond buche duond bura ka duond bura nitiere kod chikege ma kata kapo ni in jaod bura tichako lando agenda mar duond bura machielo to chike mag duond bura no ichako ketie tim ing'iyo ni nitiere kuonde moko ma samoro jaod bura kobalo to duond bura luonge tikete piny tichako luw kod ondama mar chik ma owinjore bed ni ing'ise ni koro ka iketho machopo kama bende chik oyiene duond bura no ng'udhi oko kae to bende komi no bende koro iwite koro mano nyisi teko ma duond bura nitiere kode. Koro king'iyo kana ochakore gi duond bura kanyo to gini koro wuok e duond buche gini koro chako duogo oko ma koro sani yudo ka nitiere jomoko manyalo kodesa nyaka jong'anyo jomoko jokodesa jowayenje ma ng'ato yanyo wadgi kucho ng'at machielo yanyo wadgi kucho to seche moko biyudo ka gin ng'ato in diyo je in mitelo in miduong' Fred Ogweno bende otelo duong' uonge kod wach moro amora ma samoro nie kindu to nitiere jochiemo moko mantiere diere ka ma samoro ni agenda maggi magidwa chwalo ma ang' ne ti kod nyingi tiyo kod nying Fred kendo chuogo kweth moko makoro gin nitie mana kweth makoro en otetea mana BOJ to machielo tetea mana Fred to mane gima waneno kaneno ka mbaka ne ringo mar jagoro mongirore migawo mar arita to gi governor ma county ma Homa Bay Gladys Wanga bende en jakom ODM kama winjo ka PS Raymond Omolo oywake adhara kama onge kama winjo ka governor oywake adhara kama onge to lweny moro neno kodhi otude diere kanyo manyi duonge ma jo piano go piano to jo asile go asile ma piny lich ma kagima gimoro kethore kamoro jomoko ncha gona simu ni aro daka winj kuno lando gina penyo no landano mi aparo wuod piny moro ma wuok Rangwe be nyocho icha to na kwa ene kamiringe no doge school kama ni puonjorie ng'is jogo no dukne school fees dangi lan gima o ng'ise ni kikiwe gimiluongo ni emotion mari override your thinking capacity gima ni dwa penjo ni is your head handsome mane penjo maduong' mane dwa penjo minwa medega ni to be wi konyi nikech iwa koro kweth mokuru wuok yak magen na lweny maonge taparo ni kendo mano koro ketowa kama joma nitiere diere kama samoro chiegni gi jopiny ahinya yes chalo ka gima koro gimbe gidwa tiyo gi thuolo manitie mar tuwo jotelo manitiere malo mowinjore bed ni watemo kelo ranyisi moro makare mondo mi jotelo kik wabede ni wanyalo tuwogi e yo manyalo biro hinyo dongruok marwa ng'ato nego loso moke e yo maratiro ma ok ithuo jotelo ma ok ikelo thuya e kind jotelo nikech seche moko ka itiyo gi thuolo marino marach to ngama chelo botiyo gi thuolo mare marach to gikone wabedo kod gik makoro neno ka waneno ka ne timore ma kweth moko wuok loso ng'anyo kucho kweth moko wuok loso ng'ato joka somo gicha kech ng'eni kata ka poni ng'ato ng'anyo sani kuom ranyisi ka wang'iyo jatend jagoro mongiro ni migawo mar arita samangi wuok kata ma idwa pako kaka osebedo kotero mwandu kucho tilande samoro ilande yanno ka jomoko lande nyaka gi dho Kisungu nyaka dho Kiswahili
ni huyu mtu ameleta vitu mingi kama ana mesa tingeni seche moko ngama chielo manene ma jadhok machielo biro ng'iyo ni to pesa ni ogole kanye te en ang'o miyo kuche ma pesa ni die koro giko ne joma keto rameny mawuok koma moko bende biro bedo ka keto rameny kani to ang'o miyo joka ywak mani pesa dhi kucho mang'eny kik waketh maber mwaseyudo kaka oganda warit maber mwaseyudo kaka oganda to e kinde no bende kweth machielo kada ka in kweth masiro jakom ODM kang iwache ma jomoko ka bendo winjo tingeni ODM ni olak mopogore kada mana gi kaluo kende yes ang ne giwacho ni to mang'o mi iwacho mana ni jatend ODM ni en kucho chwe ma samoro kete maine ma samoro pesa nitie mochomo kada samoro gik mang'eny mag ODM itimo to ODM ni iwacho ni wan bende wamako watoro kana kwa yes koro giko ne gik mabeyo ma samoro nyalo biro kokalo kuom lemo mantiere godo mag telo gi gidhi ka gilal nikech kweth jotelo mamoko kata kweth jopiny mamoko dhi kwedo uketo utenge kudong ni koro un gi nyau nikech kata ka beni unu chungo oganda achiel to nyaka oganda moko siro lwedo mar mondo oyud tegno kech kata mana duond bura king'iyo duond bura mar UDA samoro ne ng'ato nyalo go kwan niya ni bedo ne gi mbi kende hoho mar Okaka Rift Valley ama nyalo miyo UDA bede UDA ting'iyo ni jatend piny no dik nyaka gi Mbeere odich kora e piny Kenya mangima odich nyaka gi Kaluo mondo UDA no yude ume kinyalo bedo duond bura motegno mana kaka ODM ni kopogore gi Kaluo nyaka yude silwedo kuom dhoudi mamoko kuom gwenge mamoko kora paro ni e chakruok mar wach athuya ahinya to e kind joma nie diere ka machiegni gi jopiny to chung' e kind jopiny to kod jotelo mamalo athuya no aparo ni osechako kelo pogruok kind oganda Luo to nyaka wakwergi erokamano wach mangima mokala abiro miyo jowetewa thuolo to kweche manyien ma saa adek okinyi makono kod Collins Okaka kokalo e Ramogi FM kar chuny jaluo in bende nyalo nyisowa pache achiel kachiel ni paro nade siasa osaso piny Luo to en siasa manyiso pogruok mar oganda dio misiani okeo gi tinga gero chathim nowero pado moro kane owacho ni wasero to usemo waloso to uketho wakaw yweyo kete manaka Open this gate. Lord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nyithindo, wachopo ikinde nyasi.
To rogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Jo sigana ganwe. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kikibari ne chenro mora mora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Ng'uono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, kod ahera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Mana kamano nitie ote kama ido kama thoth mag jokanyana mabende pod medo oro ote magi mag kuyo kilit ne Festus Amimo gi familia mare kalore koda nindo mare. Eruru kamano ahinya kuom mulo chuny wach maka juma en siasa ma piny duoka nitie gi a lot of confusion ikele mana kod jopiny giwegi ma ohero tungu wi josiasa nikech ng'ato rito moke. Ma e gima nyaka wang'en kaka wanyalo kowo. Roswaga ka in e gwenge mag Nyagondo erokamano ahinya. Jakinya Modi imbi kuyo mana kuom nindo mar jafwambo Festus Amimo ma wuod Awasi. Josiah Gondi ng'isa ka inde maka juma oyawore ahinya. Gima daher mar wacho en bloggers for hire ema itiyogo mar jaro jotelo. Gima nyaka ging'e ni gi command mana a very small space. Jogo kura onge social media. Ma emomiyo aparo ni social media nyaka koro ga. Siasa mar pogo luo en siasa ma ok ber. Tinende wan joka ng'at achiel nyaka wariwre kanyakla. Alice Tobi ini yuago mana nindo mar wuod Awasi kanyakla kod Margaret Oranga. Moro ka indi bedo wacho ni an Joakim Odhiambo wacho kanyo ni adiri makende en joma thuo jotelo gin sangwenya moko moro oluoro jotelo. Ng'ama jatelo maber bende kik yie mondo luore gi jomoko ma mede mana baggage nono. Asebedo ka ng'iyo kaka bloggers moko ndiko, iwacho ni blogging bende dwarore gi rieko moro mani malo. Ni jomoko kane oyombe yiero nyaka accept and move on. Mane ote mari kaendi. Alice Tobi litainya. Tiza Nyamami penjo kama nito en ng'ama dhiri oganda luo. Dobe ni en ker Odungiranda koso nang'o. To ere kaka wanyalo pogo siasa mar ODM gi interest mar oganda luo. Wach mangima mokalo. Siasa mar ODM kod interest mar oganda luo. Machielo ka wacho ni en Eric Otieno Otego ka wuok e gwenge mag Nyamira County. Maka joma oyawre. Jotendwa nyaka tine jopiny kanyakla. Okodeo ni ne sirikal mamalo kada ni sirikal mamwalo. The common denominator en dwaro mar japiny. En ndara, osuptal,
tiyo makare, koko bedo maonge nikech pesa bende luro kama koko nitiere. Kuom mano an akwayo mana bloggers ma obaro wi wandasi gi weche manono e social media ni giwe oganda luo mondo heal from nindo mar Jakom Raila Odinga in peace. Okay, machielo kaende wacho ni Makayo Juma gi dho Festus Amimo wuoda wase lit ndi to bloggers nokwero ndi ka bloggers okier e oko mar reru. Machielo ka wacho ni Maka Juma oyawore ahinya. Ayie kod gima Ken Muga otemo mego kanyo en ni jowa mantie diere e kind jopiny gi jotelo ema thuo jotelo together. Kikwayo kanyo ni jotelo sama weche ochacho bedo piny mos. Ng'ama nong'eyo ni President William Ruto ne nyalo tiyo gi Jakom Raila Odinga ka jopiny osedhi e ndara. Koro jangolo moro nowero wer moro ni wajinga nyinyi ok en ayany vioje, to kata kamano mano jawer moro nowero kamano. Machielo ka penjna Senior J Bonyo, Governor kanyakla kod Ken Muga ni ere kaka onyalo rito social media mondo kik obed platform mar thuo oganda. Mosenya adome thuolo mondo ng'i anena weche ma Sanja ma wachogo. Okay, abiro chako kodi Governor. Sangwenya nyaka chiem. Jo black be nyaka chiem. Girito mokgi. Jasiasa ma wiyo moko. Jasiasa mora mora nigi wiye. Kech adwa ne agogi ni kwa duogo e redio kocha. Yes. To ambok wiye matin. Yes. Jasiasa no ochwe gi wich. Ng'at ka ng'ato no ochwe gi wich. Koro ine ma monde ng'ini to Sangwenya ne mabiro winyo wiyi ka windiga koso imbe in gi wiyi. Nti gimomiyo ndiga iwinyo wiye kama. Kidwa loko to nekech ndiga ok wuo. En komi winyo wiye kodhiye motimo ang'o? Emodhiye. Makata ka ok imako brege to ka ok imako brege to odonjo makodi e pi. Koro aparo ni wablame Sangwenya to jotelo bende wablame. Kech nitiere gimomiyo Nyasaye omiyo gi obwongo monego bed ni gitiyo godo. Nekech Sangwenya ni be kodhi ondiko gimoro marach e wiya kawuono, kata odhi ondiko gimoro e kinda gi Jay, tang'e ni kinda gi Jay to gima ondiko no onge. An gi ratiro mar nyise ni bwana ruch gino. Nekech bloggers gi be gin e payroll mag jomoko. Nitie joma chulogi. Koro anyanyisi Jay nikech anyalo wuoyo gi Jay ni baba ng'ato ndiko gimoro e wiya kanyo, e wiwa kodi taparo ni nyathino ofuo. Nyathino omi. To ka linga to gicha ponitie. Tiende na sanction ne. Samoro bende ane manyalo bedo na mnyise ni dhi wach kama. Koro siasa migoyo gi bloggers poden siasa maparo ni orem. Jatelo man gi chia kadwa wacho gimoro tichio tiwache nikech nyaka ibed ng'ama thuon. Okay. Koro Sangwenya to nyaka chiem. Pero kamano. Ken. Kapok adhi Senior J Bonyo. Ach mani jochiemo ema samoro chiemo ma wigi wil ni kiny to chalo nade. Nene seche moko be nyalo chiemo samoro ichame kawuono kata ko iyudo moro matin ichamo kawuono ti ichiemo achadha ma ji moneni kawuono ok nyal dwaro mondo bed machiegni kodi kiny nikech idhwakori gi chiemo. Koro aparo ni kata ka nitie gimoro mebilo tibile gimiluongo ni decorum gi bidhruok gi dimbruok mondo koro kiny kata ka poni pod ionge go to joma moko mabende chiemo ka inyalo bedo machiegni kod ginyariwo kodi tao. To achadha to samoro nyalo ketho nyingi makoro ng'ama dwari machiegni onge nikech mien dhogi gi chiemo to lweti to timore nade to kata ka en gima ichoko gi lwedo to isoyo lweti te i dhogi koro ji ok dwari machiegni manywando rutenga manywando makoro kinyni mari kech gi rumo ga samoro kinyni sandi orumo san joma moko mantiere gi gimoro kaka ji derwa kigwele ni bi mondo iriwri kodwa koni kori kono ero rumo obedo matek. Koro aparo ni kata bende nitiere chiemo to in e diere kanyo bedo Sangwenya ni be dwaro rieko moro. Odwaro rieko moro kidogo. Ok achadha ha. In ka uni bro guri. Agurwe. An konya uru. Sangwenya en ang'o? Ng'eni unu joloka hotel. Sangwenya en dholuo maguru. Sangwenya en ang'o? En pimna ura pima anaja sako. Aparo ni chuny wach nowuok mana Migori. Ndalo loch mar Governor Obado. Mane kweth mag yudhe moko
gindong'o gine chiro mar bero ng'ama jatelo ma giluoro e yor daso pesa kuome maracho ng'ama gipiem go ka koro piem kodi Bondo constituency in go chanda gi an koro joge na nyiguogi na moko kanya siayo kuomi koro mane mikone Sangwenya mage ma winjo ni luongo ni Sangwenya mondo winji maber wacho ni Sangwenya gin jogo maluoro jasiasa mano mokwongo yes en jasiasa koso ng'ata machalo ni nigi lwete ng'ata man gi lwete tijgi maduong' en bero nyingi kendo racho nying ng'ama giparo ni nyalo piem kodi koro tijgi maduong' en bero nyingi yes to giracho ng'at ma gipani piem kodi kata ma piem kodi kata ka donjo korka chiena mar ng'ama gidhi piem go to gin gitime atima manywando Odotenga gionge leny matin to gini gitime nang'o ang'o ma giyude nonro ma wiye ma wasetimo ka nitiere 330 moro mi ioroga en mar bundles koso mna mar chiembo matine nitiere moro mikone gi migolego koro mane miwacho ni watimore mbui ng'ama jatelo kor flat nyaka or migolego to kara Governor utime ganade Governor goro na flat kikone ni bill na 300 per 300 onge migolo jedo ng'awa setieko ni bang ma wasetieko ni bang ma udhi neno gima nyalo timo Governor wero til winjo ni gini golo yoro gini wero til kamoro bende ka statement na ma M-Pesa bede maber niti lok ng'adi I get my till kamodhi til no to okore bed reflected kora ka dwa fuliza kita ya mshwari to statement na pod rachara ore direct gini golego kore kane makete til ka kikolale gine ne koja hapa ni gimi pimo no VOJ ang'o mi apenjo nikech nitie ji mang'eny maneno gik moko matimore ahinya te mbui ka to ok ging'eyo ni gigi timore na emomiyo ber ka jowa mawinjowa kendo neno ong'eyo ni gik miwache mbui gin ng'enyne gin weche mifuong'o chon mbui ne onge taparo kane wasomo ne nitie yawo moro ni ma yawo mar barka ni yawo tenga paro koro yawo ni ema ng'enyne ne yoro waga umi pi ka waje sikul Bondo primary to tuoro ne nitie kidhi e yawo no koro ng'enyne en ni sami dhi e yawo tenga tichung'i somo tuoro nikech tuoro kanye mibrodo kondike ni Ken osiep ng'ane tuoro kanye mino ni Governor Jalai pien ineno tuoro ne mani kethe nying ji tuoro ne mane social media emane ndike gik mang'o weche mifuong'o gi so social media ka e tuoro masani kare gigi chalore kamano ubende nundike tuoro kendo en natuoro mane daura en natuoro no daura ke kanyo ma ji dhi abal do pi kanyo ema ji nochikore lweny do pi kanyo emidwa penje ng'ato nyinge do pi kanyo mibroko ne ng'ato no bio limi kapo nini gi simba so do pi kanyo me gimko kone timore mang'eny koro tuoro mochomo kanyo no mane Facebook tindike gik mang'eny gima jowa onego winji Gavana wacho ni ka jo radio duogo to abro wacho gini yo kitwelo ni giwinjwa maber apani gima jowa nyaka ng'e ahinya en ni ng'eny weche mineno kifuong'o e social media ka ahinya to mineno ka jomoko bende indiko nigo to kako ndiknigo no tikawe tiketete tiyudo ka ji 10 15 20 keto wach achiel machalre manok pachgi mago mna joote orege tiluongo gi ni Sangwenya tikoni Sangwenya koseracho nying ng'ato kata bero nying ng'ato titimo ang'o jatelo dongine no kaka dach kodi maber alawe wanawa iyute makapok idonje ni siro kata ikwedo to penjrie ni to anto marani kanyo nikech ng'amidwa siro mare no to yute tapani uchopo sama koro nyaka wabende koro wakonyo ogandawa e achiel kuom gigo manyo wawacho gi Jakom Festus Amimo Chang'wen ni ochopo sama koro jaluo nyaka penjre penjo ni to odwaro ang'o to odware nade nikech jatelo moro nyago godo mbaka e juma mokalo
Penja chiel. Ma kone ni penjo nino, wabro manyo aput mondo wabede piny wagombak. Penja ni to bende jaluo ng'eyo kaka jomoko chae piny Kenya ka. Ma kone ni awinjo ga sama wuotho tiwinjo kit penjo ma ji penja about wan kako oganda luo. To gin penjo mang'isa chae. To ka jaluo ok ong'eyo ni ji ochae Kenya ka to pod wabro neno kit mela madhi mbele mbui kama iketho nyinge jotelo, to moko bende ipako jatelo mana ma excess. Nikech gik manyo timre mbui gi VOJ, achiel kuom osiepna moganda mamoko nyoro na link e WhatsApp mara. Penja ni hii vita yote ni ya nini? Yeni oganda moko sechako neno nugoru, to ka bende gineno ni une masani serikal matiyo ni nie lwetu konyo uwe kabisa, to gipenyo ni to kara untu goru nang'o? Takode ni sisi hatupigani. Tukona ni hizi kitu naona kwa mtandao iko vita sana. Takode ni ndugu, hakuna vita. Hiyo ni mambo ya social media. Tukona tunajua sisi hiyo social media ndio tunaona. Sisi hatutakuja kwenu kusikiza watu. Gisomo gimanie tuoro. Hiyo ndio tunaona na ndio inatufanya tufanye nini? Tufikirie vile tunawaona. Ineno. Tuma okeno siep na en ng'ato mabende en gilemu. Mar kuodho wachne jatend piny. Koro ka en mupenja kamano to ngiso ni samoro gibende giseneno to girito duoko wachne jatend piny. Nikech samoro ing'eni ka gigo kwano gipango tipenjo ni to koro juganda luo ni to watimo nade? To bro koni na wale bado wanapigana vita. Jomoko gitu osebiro ga agenda, dwa ndara, dwa no kunyne gi pi, dwa stima, dwa no gerne gi sikunde. To unto maru tikoni wale bado wanapigana vita. Nyaka karango. Majo piny bro chapo wiji nikech giyute. Nyaka walok paro. Waseduogo Ramogi FM kar chunje luo kinyi makawuono nyako Ramogi kendo ne wawinjo weche manyien e lak saa 3 mar kinyi makawuono. Ken isedimba nena kaka siasa neno ka gima koro pogo piny luo ka. Governor dibeni en siasa mar pogruok ema iyale piny luo sani kose na pogruok mar paro. Koso chweny ma demokrasia ma waneno komienje piny luo. Victor, aparo ni nyaka wawachi ne ogandawa weche moko. Seche makoro piny mutni to jotelo bende manyalo chiwo gimiluongo ni leadership kata telo bende koro bagni. Koro nyaka wawach ne gi adieri to mana kaka jakom mosenindo Festus njane wache ni nyaka wawach ne gi. Mana kama Ken wache kata ochake godo ka wacho ni oganda luo piny bagni nikech yien maduong' nyonindo. To ka yien maduong' nyonindo piny bagni gik madhi mbele gi gin gik manyocha wang'eni dhi biro tungni gi mutni gi bang' nindo jakom. Ok gin gik mawendo nikech ing'eyo ni kancha jakom onindo to ne yien maduong'. Magi gik manyaka timore mak mana ni giwango magi timore gi rang'iny magi timore ema samoro wanyalo goye mbaka to gitimore e yo machalo nade. Nikech aparo ni king'iyo mbaka manyogore e mbui mana kaka Ken wache no Sangwenya tuge jogi tuge te onge ng'at mandiko gimoro e lo ng'at e mbui ma ng'ano ok ochulo. To kapok ochule to dwani mondo chule. Mbui en tich. Mbui en tich. En go sara. Mane momiyo jomoko ne ineno ka penjo to undako winj ku lando gini Ramogi. Tipenjo ni tang'o milande Ramogi. Idhi lando wache fuongo. Nikech okineno statement e weche mag media nyaka ibed gi statement kata gi video manye ng'ano wuoye. Ok mano lose chon naneno video moko machon ka jitemo kelo. Mi kane ng'iyo kit siasa kichako gi kit siasa manyo ogore seche manyo iko Beryl Odinga. Kech kanyo ibiro yudo kandalaria de kanyo ik poko chopie to ni neno kit siasa manyo ogore kanyo. Mani penjo ni to bende wan gi jotelo kaluo. Raila nyowe joma wigi romre te maonge ng'ato achiel manyalo telo mondo miyo kaw leadership. To king'iyo kipodine duond bura mar ODM nyocha ne owalo momiyo Buru Oginga telo mar duond buch ODM.
Gima timore gi mutni mantiere e ODM kae ni jodito mantiere kae gi ok dwa weyo mondo mi oburu otitije. Sama nyocha ne jakom tiyo tije ne weche yot nikech nitiere weche moko makatek to koro party leader monego losie. Mak mana ni ji te manyo yo ma ji nyalo chopo godo kuom jatend piny William Ruto mayot. Ka jo ODM mondi kapodok gi weyo weche wag UDA nikech mana abire nikech UDA to kapani nitiere kaluo. Nitiere. Abiro bire mano. Jo ODM nyaka wene jatend party mano party leader oburu Oginga mondo lose weche monyalo lose kaka jatend piny ka okwamie kata ka jo ODM okomie luor makende to kiny ngato loso ngene nitiere kaka samoro kata obed mana dala ka Jalibamba nyalo biro to los gi ngani kiny bedo los gi ngani dinge nade samoro kata Jalibamba masiayo gigi mana kaka je wacho ni jo piny wacho be nigi intelligence kasama jawasiki ma Jalibamba gore to jo Israel policy margi moro ntiere lweny ni okikony be okidonj konchiel. Samoro ganda luo nyalo gore maka kiny koro gidhi chopo gichomo jo wasigu tu usegoru kendu mu bedo mayom yom. Tiende ni tong mane jakomo wenu mondo uritrugo cha usechuorugo kendu kendo uchwero rembu kendu. Kaka neno mbele kaeni joluo dhi chwero rembgi giwegi ka oganda okotang. Kechange ni samolo so ni jodongo winjowa, jo siasa winjowa, jo piny winjowa, sangwenya winjowa, nyithi sikul winjowa, ji winjowa te. Gimaken penjon to wan kako ganda luo nyaka wang'ini to wadwaro ang'o. Mi gima wadwaro ni. Jatend piny kong'iyo to yudo ni duond bura mapek kendo man gi huma mantiere kaluo monyalo donjo godo e winjruok manyalo miye odhi oyud gima odwaro 2027 en duond buch ODM. ODM ni en organized nango. En bura ma ng'at ka ng'ato kochiewo kinyo loso mae. Ng'ato kochiewo loso mae. Nyaka nyathi matin ma bende no yier mapoko ka dwe achiel bende odonje liel. En bende ouko liel makata pi manyo okunye mapod onge. En to koro mbi mane modwa nyiso ji. Mapoko timo kata mana home welcoming. Tiwinjo ka jodala joko dinga yuak ni yawa kik uketh liel manyaka Kalonzo gini bo beti. Welo bo biro nyaka Salikos geye gini. Unyiso oganda ngo ka koro Mama Ida ema koro chung kweyo ji. Miwinjo ka giwacho ni ukuodo wiwa machalo nade. Kata Raila Odinga nyocha ok tim timbe mofuogi e liel. Raila ne ng'ama dhano ero to kineno kodwa donjo liel be kidwa dhie gi jogi to ok idhiye modeko pilo ka ji osebet. Chuno ni ng'acha nonego geng'ne. Mae momiyo je biro nyisi ni to ka jogi ne timore kamae Victor. Di nyocha piny owacho e kao ting' mar liend Raila Odinga bende do ikore. Kobongo gin manyo ming bilagi. Mi nyaka wang'eni to picha ma wachiwo kako oganda luo oko chalo nade. Koro mutni gi tuomruok mantiere kai manyo jomoko wacho nikech wan to bo wacha. Nitiere mutruok kind Governor Gladys Wanga, mutni nitiere kind PS Raymond Omolo, mae en mutruok ma okonego bedi waneno nikech gima japiny dwa ng'iyo to ng'ama tiyo no en ng'a. Sama gimutni e mbui kama nikech wan to pod ok waneno kama Gladys Wanga wuokie oloso marach kuom Raymond Omolo. Ka dipo ndi kumolose wan mana monene molando. Bende ok waneno kama Raymond Omolo no wuokie mondiko statement ni Governor Gladys Wanga goe. Sangwenya gi bende nyaka yud kaka chiemo. Mak mana ni ka ng'ato dhi ondiko gimoro e wi. Masa mori neno ka gima ng'ani ondiko dhi oyanyo kata ng'ato wacho ni governor ondiko gimoro e kinde gi VOJ. To an gi ratiro mar nyise ni gimindiko ni dwa dhi ahinya. To ka we maling to tiende ni gino nitie. Mutruok madhano wacho ni nitiere ywaruok e kind UDA gi ODM kaluo. Koro wawachni ni onge UDA kaluo. UDA norumo kaluo sama broad based government no losi. Samoro kinya yie koda inyalo tamori mano bende pachi. Nekech bedo ni gin ofise kaluo gi jotelo ma orito kombe mopogore opogore ma nyalo nyiso ni mago office Victor. Iwinja mago office. Office inyalo loso ma dongeni duond bucha e ginana chik ma duond bucha wacho ni mondi ibed duond bura nyaka ibed gi office e ginana e county 24. Nitiere jotelo mane nitiere mag UDA machon ma pod odong ma pod gin gi title no. Bak mana ni kasa manyocha ODM through jakom no biro to jatend piny ne ng'iyo ni to ere ng'at mane nyalo chungo. Sani ka koro wapenji. Sani ka okel impeachment motion midwa gol godo jatend piny.
ka Rigathi Gachagua okele, obiro dhi manyo jotend UDA Kaluo koso obiro dhi manyo jotend ODM. ODM ema nigi jood bura mowuok Kaluo. Mano oyier nyaka seche ma wawuoyeni. Emomiyo lweny mwaneno kama e joma be samoro dwa tero wi Raymond Omolo matek nyaka kwe wiye. Jok madwa thuyo Raymond Omolo gi wanga, ing'eni Raymond emonego ti gi wanga. Ok wanga matiyo gi Raymond. Wanga e governor moyiere county ma Homa Bay. Isedwaro wach koro wawacho ni awacha. Wanga e governor moyier. Nyalo bedo ni gin gi rem gi mamoko to konego gikel gini e public. Sama dhano wuok ni koro ging'anyo ni gini e ndara nikech Raymond. Wang'eyo Raymond nitiere gik manyo otimo go fukune mawuon otimo mondo okonyo mondo liete, ogedo, opunyo nyithindo dhi loka. Sama koro wagolo gigi waketo gi e mbui mana kaka Ken penje cha. Dongo ganda moko gibiro penjo to kare ng'ani nja tiyo gi pesa piny owacho mondo mi otim ang'o? Mondo mi otim gigi. Dongi yudo ka gini nyalo dhi kethone. Sama koro joge yuaye mondo dhi odonje e siasa ni. Nikech wan Raymond ne wang'eni en jatich piny owacho. Ok wang'e Raymond mago siasa. Ing'eyo ni koyie mo donje e siasa to siasa en tugo marach. Kacha cha onge leny. Siasa bende ok dewie ng'ato. Kisenyiedhori ni bire pap. To koro ji ulo ni aula. Koro ji wacho ni awacha. Mane momiyo kichung'e kibiro ng'e ni kare wuonu monyuoli ni ok nonyuoli. Kare nonyuoli gi jaksi moro ma wiyo ba maya loka kocha. Kise wuokie siasa. Koro ka Raymond pod ni e opisi mar piny owacho to joge gi nyaka bendo nyisi obed gi horuok matin. Kik gibi gidwanye gi weche mag siasa gi. Ka nitiere giminyalo goye mbaka, tigoye mbaka. To mae bende momiyo ineno ka gima wawacho ni show of leadership bedo maonge. Mbaka moro nyo wuok ka ni pod idwa dhi sidh ng'ato ni Kingpin kosoga. Chair mar Luo Council of Elders. Iluongo nang'o? Ker mar Luo. Koro ing'eni kata gini onge. To koro josiasa nong'eyo ni nitiere weche mane gidore chien kacha. Koro ng'ato dhi keto wach e dhogi maonge. Wach mar okwan wang'eni ker en Odungi Randa. Koso nitie ker moro mane pod imanyo. Ker moro mane bisidhi. Wan macha mbaka mane ok gore. Koro aparo nikech joma winjo Raymond, jok machiegni kode. Kech ang'eno dich kata ang' agone ok obi mako to be ok en tija mondo agone simu. Jok machiegni kode nyaka draw line mondo kik giywa Raymond, Dr. Raymond Omolo gikel kor ka siasa koni. Ni mar koni kokele to nyaka olony lao cha. To koni kisebiro to koro jogi kidhi akidha. Jogi koro ulo ni aula kako nego ulni. Gladys Wanga bende gi joge gi. En bende mondo mi ging'e ni to koni ka nitiere ber mwanyalo yudo mantiere kocha. To kik gony jogi ahinya. Mondo mi gidhi girakre gi samoro gi ng'at ma ginyalo ketho, ginyalo dhi ketho gima ber man kocha nikech sama Raymond Omolo kata ka joma dwani ang' gole tijno. Kiny ko gole tijno ba ok ibe yudo. Ang'o mi yudie? Samo dhi ogole to jok mano okonyo gi nyithindo mamoko gi. Gin kama nade. Emomiyo koro kama wantiere ni wadwaro gimiluongo ni a show of leadership. Bende ng'at moro kech ing'eni bedo gi sangwenya 500 kata bedo gi dhano 500 ma ine e wigari nja naneno moro bende ni e wigari gi ji auchiel onge kata ng'ate ding dara tembo fuafua tembo rama ni ji ohere bedo ni ntiere thuolo makoro nego beni wagoye mbaka kako oganda ntang'o ma wadwaro gima wadwaro ni wanyalo yude ka wantiere duond bura ODM nikech duond buche to bende mikawo godo piny kibiro kendi kamae kata kore igo mbaka ni kora an wuok oko ni an governor awuoyo oko kae ng'ama winji onge kisa mi wuok oko to wuonge twech achiel mar oganda to samoro kata mana kom mineno ji laro magigoye mbaka mar deputy president no bende jatend piny dhi ng'iyo ni afadhali kare wang'iane ni to Kindiki ma samoro kata gi baro ni to wanyalo dhi yude Mount Kenya mabathe cha to joluogi koro wanyalo kawo gi kachiel achiel nekech idhi manyo mana ng'ato momoko motwere kaweyo ne jowetega mano oganda momoko kendo manie twech achiel to ganda manie twech achiel ni jatend piny bende ong'eyo ni UDA to ne Rift Valley ni korgi kocha mabe kata kikone ni ng'eni wamako ni piny tembo ong'eni piny mimako kuno onge mak mana ni ji bende nyaka chiem emomiyo party gi nyaka yaw badgi malach democracy mantiere ODM mano to koro mar jo ODM kama Ken wacho samoro ka ng'ato ne ochung' ne oko oriwo ng'ato mano en wach mar adier lakini yiero koro no oserumo
dhano nosegwere, remo nosechwer kasipul, remo chwer Ugunja, dhano ogore. Ere kaka dhano koro nyalo ng'iyo ni to higni 2 ma wan go ni manyo jakom owewa gi tudruok maber gi sirikal ni, wanyalo maximize nang'o? Ang'o mo wanyalo kelo malo mondo mi ka koro sama joka yware, nikech king'iyo western kucho weche mag Goldija joka duong'o wi jatend piny, kidhi kocha rigi ji goye monge kama oyweye. Koro wan ni ere kaka wanyalo fundore mwanyise niya wan kaka Uganda wan bang'i te. Koro ywaruok to gore agoya ka etidole mondo mi sama dhano wuok kama tinyalo yudo ka gik manie dwaro gi waparo ni pile ni jatoko ok ng'ong'ne. To kama ok tok ne jadoko be riek. Embo ng'eni ma tami amiya to uonge. Ung'eni sundu gweno ntami lakini okone gichame. Ero kamano. Koro kodhi ofwenyo ni okone gichame to wibo moko kiny kori ywak. Okonego jowa gigi kamo giki makoro tong' maneja komo wenwa ni koro wabukore wachuore godo, ni koro wabukore ichuogo jomoko Homa Bay, jomoko dwa chuore godo Josiaya. Kiny bende kowuok kanyo to chako donjo e weche mag clan, kiny ochako donjo ji gore e wechegi. Kaeto weche mag otiko to wawe jopiny obi oamua kendgi. Ma gimoro ni ng'ato dwa sudo e butu Mama Aida Odinga, Mama Aida giwe mondi. Ng'ato dwa sudo butu buru ka kata jok wawach ni koro katieko. Ok ji tema nyocha tero dhoko poda mane dhi ywago jakom. Asewacho ni kendo. Jomoko noketo dhoko gawo wigi mana mondo minegi godo. Nikech ng'ato tero dhiang'o poda to kiny to wuoku oyanyo Raila Odinga manyo oko dhok moidhi ywage godo. Kinyo ochunku oyanyo oganda Luo manyo owacho no wito ng'atgi. Mae ni chung' mwanyalo chung' godo wang' achiel ka josiasa ong'eyo ni gichungo, ok adwa luongo ni guogi gi nikech mano ok dhok maber. Lakini jogo magiketo mondo miongam jomoko gi nyaka koro gilos godo ka gin gi ywaruok gi to ginyalo loso oko ma ok owuok e lela ma samoro koro gikuodo wiwa godo gi joli bamba. Ero kamano. Sinia inene nade nikech gini chal ka gima kelo mchanganyiko. DJ hapana leta mchanganyiko ka. Wacho chien kacha ne nagomba ka gi jatelo moro. To penjo ni bende jaluo ng'eyo kaka oganda mamoko chae. To gimomiyo oganda mamoko chayo jaluo en kido ma wanyiso. Ahinya to nikech koro mbuye matindo dong' makata kidwa neno gimoro, kidwa winjo gimoro tidhi e mbui kanyo titimo ang'o tiyudo. VOJ ananene kama. Sani aber ahinya ka jotendwa to gi jopiny nyisa achiel mar oganda. Nikech tok Raila Amolo Odinga, Nyasaye mondo oket chunye kama okwe nendo, to jogo duto moko hero oganda Luo ne mor ni koro wang'ni onge wich mariwogi. Wang'ni ka gidwa timo ang'o gidwa kere. Ni wang'ni ka donjo i oganda Luo yot. Nikech ing'iyo kaunti, ting'iyo gimidwaro, tidhi loso gi ang'o gi ji kuro kendegi. Oganda Luo nego riwre. To mae gima osebedo kwa wacho. Nikech riwruokwa ni ok en teko kende. Riwruokwa ni ema bro miyo wabedie gi lokruok e ogandawa. Sani higa dhi karumo, wadong' mna gi ndalo matin to watieko higani. Jotendwa dibedie nosewachonwa ni gibet piny, jotelo moyier matie sirikal, matimo ohala, jolony magimbeko magikoni wan higa manyien kaka oganda Luo. Ang'o giri machando chunywa ahinya? Nitiere weche mag skul, nitiere weche mag thieth, nitiere weche mag apaya miringegi, nitiere weche mag nam. Magibedo gi gima giluongo ni to do list. Gigo moganda nyaka tim higa manyien. To do list ni ging'iyo ni to gik mwaketo kategi. Ng'awa manigi nafas maber mar neno ni wayudo gigi mondo chop. To ging'iyo ni ka en weche mag somo. Bursaries nitiere level adi. Ang'o ma nyaka watim mondo wane ni nyithi Luo yudo bursary maber. Kochakore gi mane constituency kata mne ward nyaka national presidential bursary.
Uganda Luo yudo ang'o? Gik miluongo ni scholarships gi. Gigi ng'eny. Sirikal ni kod gi mang'eny ma king'iyo gimiluongo ni MyGov, gazet moro mawuok e The Star tich ariyo ka tich ariyo. Yes. Tibro yudo ka pinje maoko mang'eny oketo kanyo scholarship through the government of Kenya. Obed Hungary, obed Finland, obed kanye, Sweden. Jogi keto gigi magikonego jo Kenya ni wan gi scholarship ka. Joma dwa timo masters, joma dwa timo PhD, joma dwa timo undergrad. Magi e gik ma jotelo nego bed ni koni to koro ka Sweden nigi scholarships 30. Uganda Luo wayudi adi. Mane kade gi kony jopiny. VOJ e juma mwadhieni kwatieko ma nitiere gimiluongo ni Piny Luo Festival e kaunti ma Migori. To kendo ang'eyo ni jatend pinyno luongi onyalo biro. Bende jotendu osebetie magiwacho ni ka jatend piny obiro to ma e gima wadhi kone ni ma e gima wadwaro kuome e higa mar 2026 nikech adiera makende ni jatend piny ni ema nigi budget. Ene makosiemo to mbadi manyo pesa to tim ang'owa keto. Budget biro ka supplementary. Nitie gik mang'eny ma kaka oganda wanyalo kwayo. Tiketo no supplementary budget ni to ka January chako to mbadi golo pesa to gigi tim ang'o itimo. So an gima wacho en ni jotendwa nyaka bed piny e lemo moro amora ma gintie mondo gipangie ni to higa manyien ang'o girimi timo. Koko mineni go mang'eny ni. Koko ni igoye nikech ji manyo kaka jatend piny nyalo winjogi. Okay. Ng'ato ka ng'ato ikore ni ene mobed wuon wach. Makimanyo kuch Uganda Luo to ene manyaka kuong rawo ire. Nikech jatend piny nyodonjo ir Uganda Luo through Raila Amolo Odinga. Koro sani ng'ato ka ng'ato wacho ni kibedie ni ane ma jatend piny dhi winja. Ni kodwaro gimoro amora matimore ka Luo to ane ma dhi kuodho ne ite ni ng'eni wan to wadwa kama kama. Mane lweny. Mago gik mok konyowa sani. Governor wacho gimoro maber kabisa. Ni ka organize to un gi party to yot mondo party no tim ang'owa emobedie wuon wach. Party idonje through membership. Sani kimanyo jok manyelo sembui ka. Tipenjie gini okay ini support governor Gladys Tieno Nyasuna Wanga. Membership mari mar ODM en number D. Thoth gi onge go. To kikao jogo manye wacho weche mag Dr. Raymond Omolo Katibu. To gipenjo gini okay ija UDA. To membership number ni ma UDA en mane. Matine mabrokoni. So party itego through membership. Donje party ka en ODM, ka en UDA, ka en MDG, ndikri kaka jakanyo mar party no monde. To samise ndikri kaka jakanyo mar party, tibedo gi duol, nikech party nige structures mage, mag winjo weche jogi. Mako chopo ni pacho chopo malo, tiko ni ajo grassroot wacho kama. Oloyo weche mibet kindike mbui tifuongo tekia korgi, nikech kipenje ni to weche miwachogi, tiagodo kanye. To bro kore ni bwana wan gino wakwedo kabisa. Okay, ukweda ang'o? Okonyalo wacho ni nigi kweda ang'o? Kipenje ni okay fine, aya koro ikwedo. Weche gi ng'amo wacho ni. To kihoye to gimi wacho ni josangwanya tim ang'o acha? Gin gibero kata giracho kaluwore gi ang'o? Gi yuto margi. Kore ni yor yuto. Nitiere yore mang'eny mar yuto nikech kwa yudo nderni mabeyo kaluo. To gimoro amora mipidho tere chiro bedo mayot. Sama idwaro ringo gi ng'ato osiptal ka tuo diere otieno, iringo faster tichopo osiptal titimo ang'owa tithiedh. Ka waneno ni watego sekta mar thieth ahinya to kaluo. Nikech gigi nyalore nikech health is devolved. Yes. To partnership mar national government to gi county government nyamiyo osiptendewa bedie maber mokalo. Okay. So nitiere gimiluongo gi kisungu ni lobbying. Lobbying en dhi sero gimoro. Jotendwa koriwore
to oganda woriwore to lobbying mar oganda Luo ne piny owacho biro bedo mayot. Mogik kawacho en ni chien kacha chenro mwabedo godo mar Ramogi FM gokinyi mane jakom Festus Amimo nitie, Winnie Miseda Nyasako ne nitie, to gi Gloria Dhiambo manyanya kache ne nitie, to gi John Mbadi. Kane wago mbaka ni to ang'owa maditim mondo oganda Luo tim ang'owa obed kama ber. John Mbadi nowacho gimoro maheroga paro ne ji. Nowacho ding'e ni sani jatend piny oganda Luo ni upimowa. Ito bende wariwore, to bende wamiye numbers ma required. Nikech oja siasa ogo kwano gi namba. Joma nyalo tene wuoth maber. Joma nyalo tene wuoth maber. Ok ong'i ni ng'ama waw ni malich miwinjo duonde radio gi TV gi Facebook ga ng'ang'o. Mano ok otim. To ng'iyo ni to kura di madoyudi mane kwano mogoyo. To kura no oyudo mna katimo ang'owa koganda oriwore. To ka wangelore kaka wachalo ni wadwa ngelore ni, to bende biro koni joka ok apar. Nikech lemo mwayudogi, lemo gi wayudogi nikech no deal gi ODM manomiyo lemo abich, to jakom Raila Amolo Odinga nikech nohero Kenya moloyo kaka noherore owuon. Nokoni jaluo nani tamim nariyo. Tadek modong' gi we amiye jomoko magi bende joga. Ineno. To koro wuoth misingonwa ni 2027 ni pod jaluo nyaka bede broad based gi sirikal mar Ruto ni ok bing'iwa kaka ODM. Ibro ng'iwa kaka oganda Luo ukelo kura di sami pogo lemo. Koro lemo makata mar Mbadi mar Wandai mar Attorney General ma wan godo gi kokwa keto kura maber to biro koni to mane nwe mabecha nowacho ni joluo no miye kura kapuoyo. To biro koni kapuochuni. Kapuochuni. No pecha. Abro loso wachu bang'e ritura rite dhot kanyo. Koro ka en wuoth maja Luo oramo ni gin gineno ni mar William Ruto ni maber, to nyaka gi wuoth kode dichiel. To ka gineno ni formation moro mabiro bang'e mopogore gi William Ruto maber, to mano bende nyaka gidhi adhiya kamoro achiel, nikech mane ka formation no yudo loch. Tibro pogne gi mwandu to gi lemo mar piny owacho no based on numbers, ok Facebook likes. Mago ok kel kata number of views. Maja YouTube maduong'. Mago ok kel lemogi ikelo ka uriworu koganda to wacho ni wan to koro nikech waseneno kit wuoth miwuotho gi kit miel mimielo, wadwano wawuoth kodi ji duto ma wan godo wakelni ang'owa e atonga nino. Gini keto UDA kanye. Governor nowacho ni oneno ka gima UDA otho kama tiang' e piny Luo. Ing'eyo ni agenda maduong' mar political party kata od bura mar siasa en ni mondo yud loch. Governor wacho ni UDA norumo kaluo. Ok wacho notho. Norumo. Rumo mare en ni samane pod broad based onge. UDA mane chalo opposition kaluo. Emomiyo ni neno ka kuonde ma jo UDA otegno ne giketo serikande mag governor counties ma ODM tesre. To nikech koro ji nodonje broad based, to gikoni oyo watiuru kanyakla mondo ang'owa mwanda mimanyo ni wanywakne to kwago e piny to wadiero bam. To bam ne mwating'o ang'o wadogo dala. So 2027 nikech mane yiero mwabro neno, kech madundo manyotimore Kasipul to nyotimore Ugunja, to ne nitie winjruok ni jo UDA ne support ang'owa jo ODM nikech mane kaka gidwa wuotho. To bende gisebedo ka giwacho ni gibro winjore ni kuma ng'ato tegne onge ng'ama timo ang'owa gidiero ng'ato, to gikoni ka kar VOJ weuru VOJ moketi. Emomiyo deber ka jo UDA dwani gi bende gi UDA lemo e Nyanza ka to gitegi chama gi Nyanza mondo giwach ni oyo Kisumu Central ka wabende wan mana ji
kotim survey ma duond buche siasa gitimo gagi tiyudo ka jo UDA bende ni ang'o nigi duol tikonegi di kara watimuru joint nomination mondo wayud ng'at achiel mondo represent girwa mwaloso ni obed broad base coalition of broad base nying moro amora ma gibro miye kapo ni jo UDM oramore gidhi e yiero gang'owa gi William Ruto. So mane gima bro timore. To UDM bende nyaka we kierere kapok imiye ken. UDM be kierere gike mbele mang'eny. Emo miwinjo wacho ni king'iyo sama jatend piny dware jatelo makaluo sani ng'ama luongo mabede bathe en Dr. Buru Oginga. To Dr. Buru Oginga ni koseluongo ji mondo dhi godo State House odhi romo gi japiny to ok udhi. Ang'o munyiso jatend piny? Kech wanyaka wawachnegi either ODM oyier no buro jatendgi kata gibed gi jotelo 100 ma ng'ato kiny nyalo chiwo gokinyi to wacho mare nikech gik milaro mana kaka jay wacho no en bedo machiegni gi jatend piny pod inyalo bedo machiegni gi jatend piny to umo Buru Oginga nikech ka ok uume to wambe jotelo biro gik kama wambe biro chako kidhe. Jo ODM ema nyaka Dr. Buru Oginga ong'a ma jaduong' ineno kodhi mos makata kijende machalo babu gini ka ineno ka otemo moumgi mineno ka oromo gi Sifuna oromo gi babu gini oromo gi jogi nikech ing'eni jok matindo ma pod nigi teko mathoth ka wan samoro ji jomuomre emomiyo ODM nobedo ni gineno ni e wisdom margi wami ng'ama jaduong' manyalo neno jogi duto ka nyithinde dine kawo ni wange momi party leader to gi kit muomruok makoro waneno kaluo kuom jotelo mamoko ne dhi bedo nade samoro Simba Arati ne dhi neno ni an ok anyal kulora ne wanga samoro Wandai Kocha neno ni ok anyal kulora ne wanga dine miye babu mabende godande ni ene moromono samoro jok madongo gi moinge gi higa gi machalo rengo gi neno ni babu nyathi ok nyal telo no koro mae momiyo noweyo buru mondo konywa e transition period ni wan gima wawacho sama wawuoyo weche mag party ni sama wawuok oko kuto kiseluongo nyingi no gweno iseluongo nyingi ni bonyo iseluongo nyingi ni muga to oko kucho ineni ka jaluo kata okinja ODM gin gi kia ni imbe ja UDM akocha nikech kamindi ke wimi wacho ni an mine na biro ni an ja kiango an ja UDM akoro kocha motegno in kiseluongo nyingi office mi donje no ni jaluo to wach ni orumo kore momiyo sama ntiera strong party motegno no to bedo kumba makata samoro ng'ato dwaro wuku mayot to yudo to jotendwa mane sirikal gi be nyaka nyiswa gima gitimo gi mich matin momigi ni sama jawar ne dhi tineno ka muma wacho nitie joma nomiyo talanta 2 jomoko 300 jomoko 500 ng'at mano 100 nodhi okunyo mare elo koro kapok unyiso wa ni 2027 udwa dhi timo gik madongo udwa kelo polo e piny ka ma wang' koro udhi lora polo ka kuongu nyiswa mana kaka nchenwa bedo gi mbadi ka nwago mbaka kaka jofuombo ka nolero nwa weche moko kacha kuongu nyiswa ni in Wandai matin manyocho mini titimo godang'o PS Oluga matin manyocho mini kopogore gi luorruok e rediche gi loso ni in ang'o misetimo joluwa di misekonyo manwang'o tenda ki jogi bengudi ahinya Victor nyaka wawachnegi thoth jotendwa man kaegi moko be chalo mana governors gi gichalo DC isiku ne ji ni e broad base ni ine mane idonje gi samoro gi sangwenya gi wendi jok mamoko gi gitenda go opportunities mantiere gi ere kaka bedo ni e broad base no konyo jaluo kapok yalo nwago ka injili ema miyo ang'wa dwa neno ni kare bede sirikal ber ka ok kamano to kare mano unu joma une sirikal ma gini bernu nyisi eno lemo miko kaluo en mane ilobi gik moko na ang'o makoro gigi ochomo kaluo moko nitie makata mana ndara madhi dala gi kende madhi dala ne maembe ne konyewe ma jogwenge luwo maembe luwo kodhi dala ne ema ka idhi e kanyo to gari iketo nindo ka jirani ekidhi koro embe broad base ni okonye to Nairobi ka twen gi geche matiend gi dongo osiko ko yudo thuolo matin ni ajoka makikwa ping broad based ni unu pingo sirikal kidwa wacho gimoro matin ni pingo broad based donge ji ne chiemo ka broad based onge emomiyo nyaki kungi nyis din to matin talanta man no mi ma William Ruto no podo nini timo gango mar konyo jopiny mar loko ngima jopiny kumiae tenda mantie opportunity mantie jok mindiko gi iye kanyo joluwa di misema ok ochuno nyaka biland ka wambe wang'eyo ka jogo nitie. Okay, erokamano. Ken waseneno kanyo kamen mapek osebedo komako duond bura mar UDA gi ODM kaluo moro ka moro wacho ni ongeri kalala ni jomoko ywae ni an kod mbi e piny luo ka
to gavana nowacho ni oneno ka UDA kare lal kaluo. Apani notemo yweyo kanyo. Nimo mar UDA kaluo ok en gima opondo. To okotho. Nikech ing'ene winjruok mane Raila ka winjona je temo wacho mane Raila obedo godo kod William Ruto ne nyiso ni koro kata nitie kaka ipogo piny ma kata ka neno yiero madundo mane ji dhiye cha to ne nitie winjruok ni kech un gi mbika molo jogi un ma koro mak kanyo koro gikone ibiro fwenyo ni kech ODM osebedo ka nitiere kod mbi e kinde mokalo pod nitiere kod mbi nyaka sani koro nyisi ni UDA ok oriemne wuok kaluo gimbe gin mana tie to mak mana ni kochopo sama koro samoro ni pogo piny kane gintiere nywando e winjruok moro ma nywanda kod ODM to koro nyiso ni kaluo kucho nyaka umbgi bed mapiny nikech koro ODM biro ka ido thuolo malach ahinya nikech mano koro kuonde ma gin e gimbi kama samoro UDA nitiere kod mbi samoro kedhi Kericho gini kocha to samoro ja ODM ma de bed ni dwa bedo gavana inyalo ng'ise ni nikech koro wan e winjruok achiel in koro kinyal chung nikech wan mon gi mbika koro wan duond buche ema koro bede ni koro nitiere para manyime koro aparo ni mano ema koro samoro keto UDA kama chal gima winjo Fred ne wacho no to mano ok nyisi ni koro UDA ne kwa duond bura mosim kata morumo nikech en ma pa duond bura mane telo nyaka sani ting'eyo ni duond buche gi chik mara ndiko duond buche bende dwaro mondo mi gibedie ni gintiere kod tiendgi e tunge Kenya atamalo ma 60 gi wiye koro nyisi ni nyaka tibedie ni nitiere kod apise gi ma bende nitiere kod jokanyo e counties gi ma ok tine 24 koro nyaka to pod gibed ni gintiere mana kanyo ka aringa kanyo matin tigi machielo ma wiya ne wil go to pane ni ber ko wachie kopogore kod siasa mag duond buche ma koro chal ka gima koro pogo kaluo kata duond jotelo gi duond johera magi mapogo kaluo nitiere duol machielo kendo maneno ka samoro temo yudo tiende duol mar pogo ganda kaluwore gi dhoudi ei piny luo ni ng'ane en jakodumo ng'ane cha en jakama kama ng'ane jasakwa ng'ane ja Siaya ng'ane ja county makama aparo ni en gima jogo mantiere nyime ahinya to joma gin jodongo wanyaka to nyiswa kido maber nikech ng'eni sani nitiere tieng' ma koro wuok sani mar joma tindo ma jo higni 30 20 kiduogo chien kama ma samoro kapono ko nyisgi yo maler to wanyalo bedo ni wakawo puonj ma ok ni kare nikech king'iyo ka sani ing'iyo gima timore Homa Bay kucho ma kweth moro koro sani koro wuok chuogore ni gin Nyangora Bala to jomoko bende chuogore koma koni aparo ni gin puonj moko ma de ber ni samoro gin puonj ma unyore be ni kwere chiwo mana samo dolore e duol maggi kara seche mantiere siwinde ma kori puonje ji ato ipuonjo dala gin itino keu kama dala uni chalo kama to koro kowuoke e gala moro ni ko edwa lande oko ni dwa ti kode e siasa gi pogruok ma kama kota pani mano ok wadhi maber nikech siasa murem en siasa ma ok ni kare nikech king'iyo sani apani wasego okang' nikech tieng' moro mane ndike tuoro cha sani koro pogore nikech teknolojia osedhi malo lony osedhi malo somo osedhi malo ma ok apar ni wanyadok mwachak warwak piende kendo mana samoro ka nitiere nyasi ma ji rwake pien to ok ding'is ji nikech koro kwarwa ne en jakama kama koro an koro achaka adoga ni koro ago siasa na mana kaluwore kod mana ng'eyo ni mana en achiel kuom yore miwacho ni all politics are local to mak man ni ka en gima dhi kelo pogruok mar oganda kanye buro winje ni koro samoro sigu moro mar churo kod tong' uwegi cha buro chako wuokie ni ng'ane nikech en owuok e dhoot makama to koro ok nyal yiere ka nikech gima kama aparo ni king'iyo kaka oganda osebedo ka roch machiel mar oganda osemiyo ng'ato nyalo wuok kata mana Asembo kucha nyalo paro wan padi aenda mosenindo nobiro mobedo mbunge Kabondo kocha to ne en jal mawuok mana Asembo kendo mobedo nyalo biro machung kone ye nyalo biro Kabondo kama mwamiele mo madu do en achiel kito en achiel ma ok onego bed ng'ato pogowa kwa chako dhi lai machielo no tapani kendo koro wang'inje marache mogik jasiko en dier wa mede kuma ken wacho no ni sama ise yangori oko ni wan joka ng'ane to koro apenjo ni to migoku modhi kamoro kuchacha to mon mu kendo muwuok libamba gi to gibet kanye
So weu kende nyimineu to nyimineu bende nikech mane gima chal ni gitemo timo jok ma nigi para ina ni wan joka ngane mane papa ni ingeni culture ber to culture ber ma progressive mang'iyo ni to sama koro piny olonye ni ang'o emomiyo jaluo knag sani ineno emomiyo gavana wacho ni tinde dero modong' en M-Pesa ninyalo bedo ni onge dero to M-Pesa ni bop M-Pesa i cool paro maber culture maber and culture ma progressive. Erokamano. Gavana paro ni wach mari mogik sana no komayo wangwa kae. Odongi dakika moro madek kende. Erokamano Victor. Wach mogik yie mi ote mar jawinjo wa moro ma nyarumo godo kende no siepo kabisa odak e piny mar German to winjo kaka wanene pile e seche mwaloso gi en pacho kae kenda paro ni samoro wanyalo bedo thuolo mar kwara okarwa kacha wanyalo tudora kod iluongo ni Duncan Oracha ong'eya ahinya gi nying mar Oracha Uobiero mae en ja Homa Bay ja county to wuok e gweng' ma gwengi chano kona ni iluongo na ngocha iluongo ni Magunje Mano Kanyada Kanyachi okono winjo gine ahinya kene piny mar German makata mana jaode mabende odiero tindo temo nyiso temo winjo dholuo erokamano ahinya Duncan to ekoni to kawuono dudu aloso mana ka gima yogi no omoso erokamano takone ni adieri mwawacho Victor kwa tieke na adieri mwawacho to adieri no bende magero piny kata chalo nade kata koro korachi ni to mane kata oko ber ni mane adiere mogik ne jowa ntiere weche maliye kore ni samoro ntiere ni jowa madhi e pinje mag German pinje mag Russia mamoko kuom gi odonje lwenje moko koro e lweny mar Russia to gi Ukraine wadwa wuoyo gi jonyuol ka pod ok yudo agency moro materi loka masa moro nyisi ni yudo ka ng'ato nyisi no dhi tiyo tich mopogore to kogi kucho to miye bunde obedo trend an gi jal manyocha no manya kae masa moro kanya luongo nyinge ma ng'at gi omoko kucho kendo gisetemo mondo ming'ini to ere kaka inyalo konye mondo oduog pacho kae kendo mana jaluo emomiyo wadwa kwayo ni kiwuok oko to mondo ming'eni kik idhi donje lweny mok mari wawachoga kata mana pacho kae in ionge experience mar lweny joka joma nigi lony kodhi okawi midhi donje lweny mar Russia gi Ukraine titho kucho kaka inyalo tim onge emomiyo wabed gi awareness ni kiwinjo ka nyathi dwaro dhi oko to nonane ni to agents makao jogi matero gi kone dipo nono ka itinyalo wuondi Victor ni ngima ni dhi lokore kocha to kichopo kucho tiko ni koro nyaka ting bunde koro nyaka dhi ked ne joka tinyisi ni dhi chuli omenda makore lach to giko itho kocha masamoro kata ngima jonyuol gi nyithindi midwaro konyo no bedo ni ok konyo mane warning kata mano e wach manyalo nyiso jowani wabed motang kendo wabed akicha e seche makoro lweny mar Russia gi mar Ukraine no dhi mbele mondo mikik jowa yudre samoro kama tek mawuok nyalo beti erokamano to erokamano Ken mana kaka ne watimo sigana moro nyoro mane temo lieke ni koth osebedo manok e thuolo machien ni kendo bwogo ji ahinya nikech oyudo bando ka noseidho kata cham oseidho ema samoro nyalo bedo midhiero ahinya to keyo koro jip mana winjo ka apisas go mantiere kod lony ma weche mag pur wacho ni matin mobiro wuok no bando bed mana kod kungo nikech ang'eyo ni samoro atimos iwaparo na kanyo ni chal ka gima dundi okwinjire maler pod ilose kod midusa mekwa kanyo senior wach mari mogik erokamano VOJ gima Ken wacho no embayo ni nadwa wache ni nya yudo ka kech limbo kaluo nikech koth nyoonge machamo sekethore koro jowa nyaka nen mariek matin mowuok no gi kan we akele mos kendo mowuok ku Sakwa Kuyawi Central Sakwa Ward nyewa limo osiepwa moro ni Kennedy Osodo ne wasomo go wangi group wa moro mar jok manosomo Ramba Sekondari e class man watieko godo form 4 koro tok dweche adek twalimore koro nyewano yawi mano dalaga Queen Ochogo emanye wantie to nyegi kona kel mos magage kabisa ne kaka wanene ni miyo ji ok dhi nam gokinyi to kata kidhi nam to nyaka ibet gi nyareti moro miwinje
gik matimore. Koro joyaw nyorwakwa maber kendo ne gikona kol mos. Mos mar ariyo wuok Sarova Imperial. Yawa mane kanyo ahinya nya joma nitie first floor. Alano ng'eyo gima nitie first floor kanyo. Ne gikone kelni gimos. Ni gikwalo ga winjowa. Gine tich lakini gikwalo winjowa nikech wawacho weche mabeyo makonyo oganda. Wang' ni kwadok Kisumu wabro organize mondo wachame bufe ber kanya. Alan ema notera. Fifth floor bende nosetera. Koro tengena nawero weche kanisa momiyo tindare me first floor. Kamano. Yes. Yes. Okay. Podi ng'isa ka ni ng'ato chal ka gima omako waya. Jogo ma inyota. Koso wach miwacho mar jok mani Stafford ng'ato mayo nyota jok mane dwara dok ganyuola ke gen to nok oluongie ni. Bade keto buta nyuola. Idonje gini. Erokamano ahinya. Podi ng'isa ni pod ok oikore nyakwara Boga Jwang'. Ken ti agoma na wigi ma itemo wacho kanyo ma bende sini obende wacho. En wach mar ngaje kata nong'no ma sani koro wiye limbe piny duo ka nikech oro ma osebedo ka nitiere kidhi Kaluo yudo kanyo ka cham sani koro kethore nikech chieng' ma osebedo ka nitiere. Ma koro nyiso nang'o dwaro nitiere mondo wane kaka nyalo jiwo paro. Obed kod pith gi pur moro ma ikuopie puothe waluongo ni irrigation kaka yo makende mar bedo kod chiemo romo. Ka kamano nyakwara Boga Jwang' mane mokelo e giko mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Wachako watime kendo tarik 14 dwe ni higani ka Ruoth Nyasaye ochako miwa thuolo oriti ma kawuono bedo kod odiochieng' maber mana kopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye.